Radio mami puonj makare madongo ganda weche manyien gi thumbe gi mor kar chunyi ka kar duoko ni kuom higni 21 mosekalo. Nairobi 107.1 FM, Kisumu 107.6, Nakuru 95.4, kasta Mombasa wedore ondamo 99.2. En Sabiria Wange marudi chieng' wayude weche manyien adimba. Weche manyien kokelnegi Farmers Choice. Machiegni to mokwongo magi thund weche mabende waikoni gi lak sechegi. Gavana mar kaunti ma Nandi Stephen Sang wacho ni midhiero mathoth pod okwako kuma mathieth mano mar SHA e counties gino makoro kelo ng'ikruok ne chenro mag thieth e ute thieth mathoth e counties. Komachielo ni obila komakore kod tenda Loch Nanga timo nonro wi tho mar miyo moro ma ikenie diere mabende nokwany ringre ot moro machon ka mabende ne use kuong ma ok opuodhi kata kod njaga e chiro masibuoche West Kanyamkago, Uriri sub county. Jatend piny Migosi William Ruto yango tarik 27 dwe mar 8 higa ka higa kaka katiba day mabende biro bedo odiechieng paro rapar mar katiba ma higa mar 2010. Machiegni, gavana mar kaunti ma Nandi Stephen Sang owacho ni midhiero mathoth pod okwako kumba mathieth mano mar SHA e counties gino makoro kelo ng'ikruok mathoth e chenro mag thieth e thoth ute thieth mayudore counties. Sang wacho ni kata odoko ni nitiere fungruok matin e okumbano mar SHA, counties pod kale midhiero mathoth kendo koro duol mar governors onego twag kod od bura mamalo kendo neno kata yudo yo mar tieko chuth midhiero makamago. Some of the facilities that are not able to sustain themselves, it is what we are providing resources in the county budget to support those facilities. So we really want to encourage that every facility that generates, they are able to plow the resources because it actually means there is demand for those services in those facilities. Then the county budget can just supplement some of those facilities that are not able to run. And in any case, in fact, if you are to be honest, you are unlikely to have a facility that has surplus, because even in a facility that looks like they are doing very well, the county is still paying for the staff, is still paying for the medical, the human resource. Therefore, really, you can't say that there is a facility that is actually generating surplus to give to another facility. We backstop that with the county budget. But there is huge improvement from what we had previously. So if you look at what was happening under NHIF and what is happening under SHA, there is marked significant improvement. However, there is still some delay, and it's part of what I think we have also raised with the health committee, that the process of making claims in the setup of county facilities, there is still a challenge. A lot of the processes are automated. The process of making those claims are automated. When you go to level 3. Komachielo ni obila komakore kod tenda Loch Nanga timo nonro wi tho mar miyo moro ma nitiere kind higni 30 mabende nokwany ringre ot machon mabende ne use kuong ma ok opuodhi kod njaga e chiro masibuoche West Kanyamkago e sub county ma Uriri. Ruoth kata jalup ruoth Makajulu sub location Charles Onindo owacho ni pok oyang malong'o gima dine ko akela tho mar miyono ka nonro koro osechak tema. Ne oyude kotho achiel kuom udi moko mar sibuoche market ka imonege malong'o pok ofwenyore. Koro wasetudre gi OCS ma Uriri kendo bende anyuola mare wasewuoyo godo gin kama bodi nitie. Gie sama wuoyene watimo nonro wan wawegi kaka sirikal me kor gweng' kendo OCS bende osetudre gi DCI bende bire wang'ayo ka. Rumors nitie kamano ka ng'ato osetho to nyalo wuok awuoka nikech mama ni owuon bende madho gik maketgo. Kata kinde moko ne wasemake ma pod en gi kes e court mar weche mag uso njaga kod madho.
Familia moro e gwenge mag Ebubai, Musitinyi, e gwengego mag Vihiga, ywago wuodgi ma jigni 26 ma bende chich okaonge mane okowuon e yor deruok. Kaluwore gi ruoth ma gweng'no Paul Opiayo, jagono ne okaonge mane okowuon okinyi ma kawuono. Opiayo wacho ni kata odoko ni familia mar jagono pok oyango kapo ni ne nitiere gwandruok moro amora mane nyalo miyo jagono okaonge mane okowuon min ode, to wacho ni wuon pargi ne odok ot kachalo ng'ama ne chwanyore. Nimepigiwa simu na mzee mmoja anaitwa Cosmas Okwayo kwamba mtoto yake amejiua. So nimefika kwa boma nikaona kweli mtoto amejihang, na mzee anasema hakukosana na mtu yote. Hata bibi nimeongea naye anasema hajakosana na mtu yote, lakini tangu jana atoke kazini na anakuanga fundi wa manyumba, alikuwa na wasiwasi mingi na simu. So bibi akijaribu kumuuliza kuna shida gani, yeye hakumwambia kuna shida yote, lakini alikuwa na wasiwasi sana, akakaa nje kwa giza. Hata taa sasa security akakataza wasifungue. Sasa akashindwa shida gani. Opiayo okwayo oganda mondo mi kik ling' ka gin kod chandruok moro amora, kendo mi gitem giyud ng'ato ma bende ginyalo loso godo moloyo kaonge magi oko. Wamelala vizuri, ameamka mwendo wa saa 10, akasema anataka kwenda kazi, anafanya kazi Siaya, anaenda kupanga vitu yake, vifaa ya kazi. Kumbe ndiye alikuwa anajipanga na akaenda akajinyonga nyuma manyumba. So ningependa kuambia tu vijana wetu kwamba kama kuna shida na familia ama kama kuna shida yote, tafadhali kushare na watu wengine so that ukuwe na uwezo wa kusaidiwa hata kimawazo. Kujiondoa uhai sio suluhisho. Kawadhi wechego mag somo en ni migao mar somo e pacho kae dhi nyime kod gero laboratories mamoko maromo 1,600 e skunde mag senior kaka yo mar neno ni somo mag science dhi nyime yo makare e skundego. Jagoro mongirore migao no mar somo Julius Bitok owacho ni gedo mag laboratories go gin mago ma bende bro neno ni jopuonjre mag grade 10 yudo somo makare somogo mag science. We are encouraging Kenyan students to go STEM way because we believe STEM can transform a nation. Out of the 3 pathways, STEM, arts and social sciences, and sports, we are saying we are encouraging 60% of our learners to go STEM way. And the government is investing heavily, including the construction of 1,600 labs around the country so that all students who choose STEM at least have a lab in their school. The government has put in on mechanisms, they have put in place systems to ensure that we have a smooth transition. Ewi omenda mabindi chwalo ne japuonjre kata capitation na Bitok wacho ni omenda go ibro chwale skunde ne somo mar tama manyien ni kende ibro chwalgi e seche mowinjore kaka yo maneno ni chenro mag somo odhi nyime makare e skunde mopogore pacho kae. We have already engaged the National Treasury and we are expecting that before the end of the week, money for capitation will have been sent to our schools. We had a meeting last week with the officials from National Treasury led by the Minister himself and the PS, and we agreed that the top priority for the government of Kenya this week is to release capitation. Jatend piny Migosi William Ruto yango tarik 27 dwe mar 8 higa ka higa kaka Katiba Day. Obiro bedo odiochieng' rapar mar katiba ma higa mar 2010. Men odiochieng' mar nyiso luor, rito kendo kete tem katiba ma pacho kae. Ruto wacho ni odiochieng' ni en mano mar kelo lokruok ne demokrasia ma pacho kae, keto telo makare ne piny Kenya, kendo keto kare sirikande mag loch gwenge, chwalo chenro mag dongruok ne gwenge duto maromre kod rito ratich oganda e pacho kae. Ruto omedo ne Katiba Day ok bi bedo odiochieng' yweyo, kendo oganda biro dhi nyime gi tijegi kaka pile. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Wadhi kaunti ma Siaya kama oyudo ni oganda jo Kenya imedo jiw mondo miyo nya mana kwe motelo e kinde kod tok yiero madundo mabendo chan bagi e gwenge mopogore dwe mar 11 higani. Archbishop Alfred Asuke mar Mowaro Israel Church e sub-county mar Arieda wacho ni dwaro nitie mar medo lamo ne kwe pacho kae kinde yiero makamano mondo mi tulo moro amora kik muoji. Kowuok e kaunti ma Siaya, George Amulo miyo waler mathoth ewi wachni.
Archbishop Alfred Asuke wacho ni sani ma piny Kenya ikore ni yiero madundo e gwenge mopogore opogore pacho kae, jopiny nyaka ne ni omedo mana nyayo kwe. Awakwayo jodolo mondo lamne piny mondo piny obed kod kwe. E seche masani warieyo gimiluongo ni yiero e kuondewa mopogore opogore. Kendo yiero ma itimo mondo bed yiero maber, maonge dhaw, maonge chwero remo, maonge pogruok. Yiero kanitie to mbulu ema pogo. Omiyo waketuru chunywa mos kaachiel kod kwe kod hera e gik ma watimo mondo mi yiero mwatimogi kik kel pogruok. E seche gogo kwayo tend arita e kaunti ma Siaya mondo mi omanye yor tieko timbe njore ma sani ojimbore ahinya to e sub kaunti mar Rarieda. E upande mar security ni weak kabisa, haswa e piny Rarieda, e piny Siaya. Nitiere weaknesses moko ma ji wuotho e piny Rarieda ka ji oluor nekech opanga matung'o ji. Makata ka ng'ato wuotho to wuotho ka oonge kod chir. Ma wakwayo security kata rita mager nekech ji wuotho to ji wuotho kod luoro. Dhano ne ok yang kaka gweno kata kaka chiayo. Wabeduru kuom lemo mondo nyithiwa mondo olokre. Kwayo momed chiwo gi jodolo Joseph Olunda Owiti to kod Plista Juang. Arita rach e piny Rarieda. Ma piny komo ni yuso gotieno tiyudo ka tho ng'eny nikech nyithindo osebiro marach kaluwore kod chandruok mantie e piny. Omiyo anyalo kwayo sirikal mamorwa mar Kenya ni mondo wuog oko mondo wayud kaka dwakony nyithiwa mitong'o, minewa mitong'o. Siaya gi Rarieda obed kod kwe, yore mag tong'o ji kendo nego ji kata otieno kotieno mondo orum. Ta an gima akwayo sirikal en gimoro achiel ni sirikal mondo oriwre gi jodolo mondo gilam ne piny dhi marach, tho ng'eny kendo wayuak. Jodolo kono wacho wechegi e kinde mane giloro kiche margi manyoba gi ndwara kama ne gikawo e thuolono mar jiwo jonyuol mondo koro ne ni orito nyithindgi e yo makare e sani ma koro giyawo skul kendo. Kendo ajiwo jonyuol mondo obed kod nyithindo piny e seche masani ma wadhi yawo skul. Koro wabeduru ka wamriwore kaachiel koda jopuonjewa gi jodolo duto mondo mi waketi nyithiwa obedie opara mambele mondo wabed kod geno kuomgi to gibende gibed kod geno e ngimagi giwegi. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Gilipot ma George Amolo ne wabendo kelo wa giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak seche gito mag thund weche mabende ne waikoni. Gavana mar kaunti ma Nandi Stephen Sang wacho ni midhiero mathoth pod okwako kuma mathieth masha e counties. Obila komako rekod tend loch nanga timo nonro wi tho mar miyo moro manie kind higni 30 ma bende nokwany ringre ot moro machon mane osekuong ma ok opuodhi kod njaga e chiro ma Sibuoche, West Kanyamkago, Riri sub county. Komachielo bende en ni jatend piny Kenya Migosi William Ruto oyango tarik 27 dwe mar 8 higa ka higa kaka Katiba Day ma bende biro bedo odiochieng rapar mar katiba ma higa mar 2010. Watudre koromo kanyo saa 8 kod saa 9 ne weche manyien e yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien kano kelne gi Farmers Choice. Kochakore breakfast nyaka chiemo moko mag odiochieng'. Ndhadhu mar Farmers Choice kela nyuola kod osiepe kanyakla, obed sausage, bacon, ring anguro kata ring'o moramora maler. Kiyiero Farmers Choice ok ibi mana yudo chiemo kende, ibiro yudo mor mochwere. Radio Ramogi Karchun Jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni apisa maduong' mabendo ochung'ne opira mar okapu mabendo tisi ni NBA Claire Kamanzi wacho ni okenge mayande oket ni opira mar okapu e Afrika gikone to osechako nyago lemo ka jotugo man kod talanta osechako yangore. We've seen very big names like Joel Embiid, Pascal Siakam that have really come through this camp and they are playing, they've become one of them MVP for the NBA, one has been for the Eastern Conference. So they've really done really well, having gone through the camp. But you also have someone like Kaman Manoj, a young
man who went through our academy in Senegal, participated in BWB, played for BAL, also really doing really well. He was Kokalo opira mar okapu chenro mathoth osebetie kama oting'o nyaka yepo mar basketball league kanyakla kod chiwo tiegruok ewi opira mar okapu masani dhi nyime e piny Rwanda e boma maduong' mar Kigali ka bende gigeto manyo talanta e pinje maoko. It's not just that BAL, 73 players that went through our camp played professionally for BAL. And so one way that countries like Rwanda, but all the countries that are participating, not just Rwanda, the kids that are here or the young people that are here, they see opportunity to actually play professionally, and the opportunity is really there for them to do that. Omedo ni mopogore gi weche mag tuke, NBA medo nyaka kilo dongruoge mathoth e kor gwenge kanyakla kod uchumi ma pacho kae. The ecosystem that we unlock by being here, whether it's the aviation, people coming here to participate in this, or the hotel people living while they're here, the security companies that participate, the economy is benefiting by BWB being here. Komachielo eni duolo matayo tuke mag adhula e pacho ka FKF otieko chenro mar chiwo tiegruok ne coaches 30 e kaunti ma Siaya, chenro mabende okawo thuolo mar jumbe 2. Kochago ne owale kowuok e kuonde chung' od bura auchiel e kaunti no ma Siaya. William Ochieng' men apisa mar FKF e bade ma Siaya kane otwak e giko chenro no e skul primar ma Karapula ne osingo ne oganda makono mise margi mar ting'o malo weche mag adhula e kor gwenge makono. We applause our coaches who have come and have been here for the past 2 weeks training for CAFD. And we also want to thank our president Hussein and his vice chair Mariga. Barely 7 months into office, we've had several trainings. Right now we have CAFD that has been going on for the past 2 weeks. We trained 30 coaches and we hope to do that every holiday. We are appealing to Siaya County government, partner with us, help us so that we develop grassroots football. Austin came from Siaya, he scored for Harambee Stars. We are proud. Let's bring more Austins to the world. Korka kore Johannes Oduoro Kumu bende no yango ber ma tiego coaches e pacho kae mangima. There's an array of new things we are introducing. You know, coaching as it is most of the time has been through experience, what you saw, what you used to do. But coach education comes in to better because the football game is becoming more scientific as days go by. The drills are no longer the normal drills. We have the science aspect of this game. So when we come to coach training, then the coaches leave when they know that it's no longer an aspect of just getting the experience that we had, but also the scientific analysis of each player as we move, and then this one develops a wholesome player, a player that is fit, a player that is tactically better. Coaches mane yudo thuolo mar bedo tiegruok makamano kama oting'o kocha ma Siaya National Polytechnic Robert Mwagi kod nyawadgi Mary Uyoga ne onyiso mor margi kendo puoyo mokalo duol mar FKF kuom chenro makamano. There are certain things that I didn't know before, but now I think I know them, and it's going to help me to improve my team. And I just want to encourage other coaches that are outside there, and maybe they have not gone through this training. I want to tell them that this is a very noble cause, because our aim is to develop football from grassroots. Nimekuanga coach, but sikuanga na hiyo courage, but nashukuru sana. Sahi nimelearn. Otude koro mokanyo sapar ne weche moko mag tuke. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Abirio kalo dakika 18 tededi tholo na marbide studio serumo. Katorumo kikisudi, kasuka Rafael Wodi Nyachula dhita e chendo mar donse warome Ramogi TV sa 12 adhi kelo ni chendo mar penj laktar Oriti Masani.
matho Wuod Agustino gi Mary Anyango mama Chinye gi pisoko Okoero chafu kamobetie Jaodi Grace ginanya kilango Ominda no wino gi Michael Mondi Okego koth peste Wabiri wogo siepe ka wabet gi nyalo e Kenya sani Okego koth peste Wabiri wogo siepe ka wabet gi nyalo e Kenya sani Patrick Okech, Ngama Pime Kodiero, Olongo Walime, Tino Meto Nyaka Pinyoru, Yirinele Mielo Rumba, Kongoto Ayoma Yoma, Minelele Goyo Zingala, Pati Nyaka Kadiali. Wana Patrick Okech, Ngama Pime Kodiero, Olongo Walime, Tino Meto Nyaka Pinyoru, Yirinele mielo rumba, Kongoto ayoma yoma, Minelele koyo zingala, Pati nyaka kadiali. Oh, Patrick Okech, Inga malura inya,